Ni Kenya Airports Authority ogolo duoko kaluwore kod weche miliekore ni idwa us paw ndeke ma JKIA, gino mane obedo thor wach e ng'anyo manyoro ng'anyo manyotemo donjo e paw ndeke no. E oboke mar jata tije mar Kenya Airports Authority Henry Ogowe, jotend migepe nopuodho chenro mar bero paw ndeke no koting'o bero ndach ndege kuonde ma jowuoth rite ndege to kod kar nono kata loso ndeke. Chenro gi oyangi kendo oyangi ni ka omenda modhuro ma gucho omenda ma pacho kama sani ok nyal timo gino momiyo many joket mwandu mondo mi otime. Kokalo e pend chike matayo tudruok mar ohala e kind sirikal kod kembe mag ji giwegi miluongo ni Public Private Partnerships Act ma 2021, ne giyudo kwayo mar Adani Airport Holdings Limited mondo mi oger kar jowuoth, gero kar go mar ndeke kod bero chenro mamoko mag paw ndeke no. Kwayo ni omedni dhi kata dhi kelo dhi kalo e weche mathoth kendo ma dhi miyo chenro mag wuoth kaachiel kod mag ohala bedo makare e alwora mar paw ndeke no.